Akane Odhiambo kinyalo mana winja. Awinji Sharon koro. Erokamano ahinya. Kata kamano duol pod idwar los mar mondo mi winje yo makare, mar mondo mi wach ma bende wawacho chopni yo makare. Kata kamano wadonje kada mne kidieny mar ariyo. Gima nawacho Odhiambo Ramogi en ni oganda ma pacho kainde nikech bang' jatend piny Kenya chiwo lendo makamano. Ne gigeno mar chako kata na kawo hola makamano nikech grube mopogore opogore dong ji nitiere godo chamas. King'e hora na riwruoge mag saga, mago mag SACCOS. En mana ni nego bed ni gichiwo ne oganda ni mar mondo mi okaw pesa makama. Ang'o madwarore? Group ka group nyaka na chiwne gi pesa din nikech nego choma ne kin siling 20,000 nyaka siling milion 1. Aparo no oganda pod dwaro winjo mar mondo mi ofuon ne gi matut ka omenda mar group ne tinyalo kawe kata mne yo machalo nade. Pes group ichiwo ga kendo ang'eyo grube iwacho ni SACCOS chiwo, grube bende chiwo, to gima timore ga makonyo SACCO en ni un grube mopogore opogore to save kanyakla, but koro sami dwa timo ohala to ber ka in ng'at achiel idhi tiwacho na dwaro pesa pesa mwakano ka timi SACCO ng'at achiel titimo ohandi. Grube especially e pes sirikal osecham mang'eny nikech ikawe ga tipoge tibwase amount magiwacho e siling 20,000 nyaka siling milion 1 ni tiende ni in iwuon ama un uwuon kaka group emua ni wan wadwaro 50,000 to kusedhi to apply to 50,000 no tinyiso ni da un credit rating yuwacho ni unyamna yudo siling 20,000 kata 30,000 kata 40,000. Koro mano to luwore gi credit rating kendo luwore gi dwaro ma group nigo ema koro inyisogi ni unu dwaro kama batimiyo marom kama. Bang' mano bende nitiere gimoro ni chudo. Bang' mano ang' ichude nang'o apani kanyo ema ok ang'eyo ni bo chule mos kata ibo chule idwani mondo ichule dichiel kaka moro ni ichulo dichiel kisekawe tiduogi chule dichiel kanyo pok gilero. Gima kendo pok gilero en ni okay ikawe maonge security but koro tiende ni ng'ato ka ng'ato nyaka yie ma go pin number e simbe. Ok wang'eyo kendo ni ka an gi Fuliza kata an gi mshwari kata an gi hustler fund moro to an e group ni tiende ni koro group ngima ok nya yudo pesa nyaka chul hustler fund cha nyaka chul Fuliza. Koro ng'eni mago details ma onego bed ni jopiny oseng'eyo ma nitiere clarity kanyo, but I hope ni gimomiyo details. Ang'eni weche makamago gibiro bedo ka gilando. Nation mana kotieko wach mar